Kawadhi nyime duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango ni chudo maching kod bedo gi jotije ma nyawawa osemiyo jotije mag kaunti thuolo mar kwalo omenda mag jopiny. E lipot margi mayango kaka mibadhi osebedo e kauntis kuom higni 10 mokalo. EACC okoni moko kuom jotije kauntis winjore kod jowetegi matiyo kuonde omenda mar lodho omenda e Aguch kaunti. George Bati miwaler. E kinde ma piny owacho mag kauntis nyocha bago romo kendo chamo nyadhi ka giyango okenge ma gisegoyo loko ngima oganda higni 10 nyaka ne piny owacho mag kauntis donjo tele pacho ka. Duol ma ochung' ne kedo kod mibadhi EACC koro golo lipot mayango kaka ikwalo kauntis. Duol ma kedo kod mibadhi okoni higni 10 giseyudo lipot 10,543 matudo apisa mag kauntis kod mibadhi kendo yawo nonro ne 7,310. E lipot margi EACC okoni kido mag mibadhi mosenenore e kauntis oting'o tiyo marach kod omenda mag jopiny, ketho chike mag orak, tiyo marach ga PC, onge mar bidhruok e kind jotelo moyier, yako mwandu jopiny, chulo jotije manyawawa, chulo gope wi tije manok otim e kaunti kod rem chwalo omenda ma ong'ad jotich mowinjore ter ne riwruoge magine jokanyo ka oting'o duol mar aheri NSSF kod omenda mowinjo ter ne okuma mar thieth NHIF. Duol makedo kod mibadhi EACC bendo yango ni nitiere joma osebedo e lemo mar telo mag kaunti mosechwal e doho kod ketho mar tiyo marach kod mwandu mag jopiny kaka okang' mar kedo kod mibadhi. Jotelo go ting'o manen gavana ma Nyandarua Daniel Waithaka, Mudhomi Njuki maen gavana masani ma Tharaka Nithi, mane gin gavana Ferdinand Waititu, Moses Lenel Kulal, Okoth Obado, Evans Kidero, Mike Sonko, Sospita Ojamong kod Mwangi wa Iria. Lipodno bende yango ni mibadhi nya e kaunti kaluwore ni moko kuom kauntis potayo choko mag Yore aching'. Governors moko bende oseyudore ni bwogo MCAs mondo kik non kaka gitiyo ne oganda. Ji maonge kod lony bende ndike kauntis nikech ne gisiro governors e kinde kampen. Governors moko bende ok dew tij board mochung' ne ndiko jotije e kaunti. Rode ma ochiwo thuolo ne jotije manyawawa ma chudo magi donje uke moko kuom jotend kaunti, ndiko tije joma tiyo kendo chamo sare e kaunti machielo kod medo kinde mar tich ne jal ma ike oseromo rutaya. E wi yore ma ikwalo godo kauntis, lipot mar EACC oyango ni moko kuom apisas ma kauntis thedho obok mondo mi ochulgi ni ne gidhi e yor tich e pinje maoko kata romo mag tich e pacho ka. Moko kuom apisas winjore kindgi mar lodho omenda Aguch kaunti e yor mibadhi, keto ni jotich nyalo yudo balang' mag wuoth e yor aching', ka moko bende bang' yudo omenda go gichiwo bok mayango kaka ne gitiyo kod omenda, ma bende nyiso ni moko kuomgi bano omenda modong'. Kaka yor thiro mibadhi EACC koro koni gisedwoko bilion 23.74 mane okwal e lwet sirikal, bende gisegeng'o kuo mar bilion 36.5 ka mwandu manengo ginyalo romo bilion 40.78 mane jotelo yudo e yor mibadhi bende osedwok ne sirikal. Kaluwore kod lipodno, jopiny okoni mibadhi en achiedh nade momako kauntis kendo mono gitiyo yo makare, kendo koro gidwaro ni mondo ked kod mibadhi gadier makende. To jok ma keses oluoro giendi, gimbe gin gi jok ma tek e sirkal kocha, nitie simbe migone judges giendi, simbe migone jok ma kedo gi mibadhi giendi, ikono gi ni dhiuru mos wereuru gi keses goendi. Counties wa gisebedo ka gitiyo maler, to kuonde moko bende mibadhi bende nitiere. Koro kuonde mag mibadhi go emonego governors ka gionge gigo to gidin kuonde ainago, joma kelo mibadhi or gi riemb tich. Offices tete mosebedo kitiyo mawuoyo kuom loch gwenge, ji osebedo kod mibadhi mopogore opogore, kendo mibadhi osebedo makata king'iyo nitie joma osendiko nyaka ghost workers, ng'ato tiyo chamo misara to ok ti. Giwego siasa kod mibadhi, kech wayudo ni sama oyudi gi mibadhi to kidwa ni mondo koro noni tiwacho ni in ja mirengo makama. Dael kwa josiasa waduto ni kar mibadhi to gigoli e siasa. Kata obedo ni piny owacho medo singo kedo kod mibadhi, jopiny koni ma nyalo mana chopo kare ka ok orwak siasa e lwenj kedo gi mibadhi. George Bati, Ramogi.